mwanyalo timo nikech okine ka wan onge nyalo aonge bunde aonge sign abro tere to nyise di paro ne pile no ni to in ma ulose wichike ni makata mana kiny makoro wadhi bedo gi twake wi katiba wadhi paro ne jopiny mapile kendo jodongwa be ni to un erka kukonyowa nikech timbe uwe magalagala omiyo jopiny be osebedo gi midhiero mang'eny gi parruok mang'eny ni to ere kaka wanyalo rito chike ka jok ma omi nyalo gi okumba mondo rito kuchicho ema ok omiyowa that support. Okay. Koro watemo paro ne gi pile nikech onge gima wanyalo timo malo mano. Sawa. But ok en gima ber kata matin ni wang'e jok man gi mibadhi Kenya ka to gino pod wayiero gi. All right. Wanyalo yire kaka joka ng'ato ni ng'at mora ma osemien gi chilo mar mibadhi cannot be elected Kenya ka kata mane Luoland to nyalo konyo mang'eny kabisa. Nikech kiyiero jakuo to kuno odhi mana mede ok ni ka kore yier ni koro odhi bete mo ni koro odhi pogore odhi bedo was nikech koro ene mo ene dero. Okay. Erokamano Oliver kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Ok ang'eyo ni wachni mogik minyalo nyiso japiny ting' mar japiny e katiba ni gima nyako tim e thuolo ma ok tin ne ma ok ng'eny ne sekend 30 kama mondo watiek twak marwa. Wan gi geno mang'eny kaka jo Kenya to kendo kaka nyuolawa ni katiba ni ema nyalo konyowa. Okay. Nyithindo oseyudo midhiero mang'eny Kenya ka. Nyithindo onge tich, nyithindo iyudo kata mana sani kidhi e mieche wa Kisumu kucho Siaya Homa Bay Migori nyithindo mana jo boda kendo mano man gi hawi ng'eny obet abete kor gweng' onge gima gitimo nikech gionge nyalo to wan gi pesa mabiro kor gweng' mondo kel dongruok wan gi katiba ma protect everybody's right. Yes. Gi ratiro ma ji duto Kenya ka koro an lemo kendo geno maketo ni wanyalo ng'ato ka ng'ato nyalo kawo opportunity mare mondo o protect katiba ni. Okay. Pen chike mokelo ni nyaka ng'ato maki motegno nikech mani gima dhi konyo mbele ka onge ukabila mabiro konyi onge jatelo mabiro konyi to katiba ni to nyalo konyi. Erokamano. Koro en okumba ma important monego bed no mako sani. Erokamano nya Oliver Waindi kuom yudo thuolo mar loso kodwa.